Oyaore kendo nyako Ramogi Ajuang kamora mora maintiere machiegni e twak marwa mar ariyo mano e chenro mar mbaka oromo. Twak mabende chakore sani nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuang, weche mopogore opogore osebedo ka timore e pacho kae hinya ato mano kotudore kod weche gi mag nok mag mogo e pacho kae mabende osemiyo nengo mar mogo kuom kinde mokadho chien osebedo matek kata mamalo matamra gi nono. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatenda piny Kenya mano Uhuru Kenyatta ne olanda yanga ni nengo mag mogo biro dok chien. Kata kamano penjo mabende wapenjore odiochieng' ma kawuono en ni ang'o momiyo nengo mar mogo bedo kata malo ahinya e kindego mabende ji ochomo yiero. Nyalo bedo ni nitiere siasa e weche gi kose ang'o matimore. Nyako Ramogi Ajuang, mano e thuon wach mabende wadwa twake okinyi ma kawuono ka ntiere kae kod welo ariyo mabende wadwa mana temo nono ang'o matimore e pacho kae. Nyalo bedo ni nitiere nok mar oduma e pacho kae makelo nok mar mogo kose ang'o monego bed ni timo mar duoko piny midhiero machalo kamagi ahinya to e kinde mabende jo Kenya ochomo e yiero. Antiere kod welo ariyo mabende antiere gode studio ka okinyi ma kawuono. Wendwa mokwongo en Steven Owino mabende en jalonya e wechego mag telo ka bende wadwa mana temo nono eni ang'o matimore e pacho kae gi sani ang'o makelo medruok machalo kamano to bende nitiere gino minyalo tim mar mondo mi weche makamagi kik nenre e kinde mabiro mbele. Waweng' wenyo kuon kose watim nang'o Steven? Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano. Machiegni. Nyako Ramogi Ajuang, wendwa mar ariyo mabende antiere godo e studio kae en Eric Odera. Eric Odera en jalony e weche gi mag uchumi ka bende ntiere kae mar mondo mi ochwal mana pache kata duonde mar mondo mi watem mar nono ni en ang'o monego bed ni timo kaluwore ni weche gi mag mogo kata oduma ka nitiere nok e pacho kae to mago gigo mathoro hinyo jopiny ama bende wanyalo wacho ni ponono yuto margi ni piny. Eric Odera, machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyako Ramogi Ajuang, mana kaka iseneno mage welo mabende watudore godo achiel kachiel e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi okinyi ma kawuono. Kata kamano kapok wachako twak mar okinyi ma kawuono, we wawinja ne report mabende ne olosnwa kod jafwambo marwa mano Edwin Okoth mano kotudore kod fungruok e nengo mogo e pacho kae. Twak e kind jotend piny owacho kod johala ma uso mok kuon gikone to koro kelo fungruok e ng'wenyo kuon ma jopiny osebet karito. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane oromo kod weg kembe marego mogo ma pacho ka ne olando ni ofuko mar mok kuon mar kilo 2 koro idhi chak us kuom Sh100. The Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number 2, the Import Declaration Fee IDF on all imported maize is also hereby suspended. Number 3, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Uhuru ne wacho ni ka opogore kod usuru mano gole wi oduma mawuok e pinje maoko, piny owacho koro medo golo usuru moko 2. Achiel ma ong'ere kaka Railway Development Levy kod mano ma iluongo ni Import Declaration Fee ma bende koro ok bi juoge wi oduma. Ma koro tiende ni nengo mar mogo dhi chako lwar ma ok olewo kata matin. Jatend piny bende ne oseyo jo siasa ma osebet ka tiyo kod medruok e nengo mar mogo kaka yo mar manyo ombulu ka gisingo ne oganda ni gine ma gibiro kelo konyruok ka gikawo telo. It is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society. To politicize the pain of the vulnerable without offering solutions is to mock the lifestyle of the same people that you seek to vote for you. Okang' mar medo golo usuru e wi oduma koro en yo achiel ma okaw kod piny owacho ka oriwore kod mano ma piny owacho osebet ka chano mar chuoga gucho omenda makende ma ibiro tigo de chulo jous mogo ka giduoko nengo mok kuon piny.
Ofuko mar kilo achiel mar mok kuon masani uso siling 100 koro idhi us kuom siling 52, ka mar kilo 5 masani en siling 115 e duka koro idhi chak us kuom siling 250. Weg kembego ma osebet kaoniano ni nyaka piny owacho signegi yo ma ibiro chulgigo kapok gidwoko nengo mogo piny. Bende gikone to koro ne osiro winjruokno bang' bedo kod twak gi jatend piny. Serikali imetukalisha kwa muda wa siku 4-5 hivi kuangalia suluhu ya kutafuta kushukisha bei ya chakula muhimu zaidi hapa kwetu, na tukakaa pamoja kwa siku zote hizi na tukakubaliana sote. Millers wote wako hapa. Kenya hii ina millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha, lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja, na tumuomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake. Fuong'ruok e nengo mar mogo koro dhi nyime nyaka chieng' gol lendo moro kendo. Okang' manenore ni geto lwar e nengo mar oduma, mabiro neno ka moko kuom gwenge ochako golo oduma e puothe chakore dwe mar 8. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mago bende gin weche ma bende otimore odiochieng' manyoro. Kasani koro jo Kenya nyalo yudo fuong'ruok kamano e nengo mogo ma bende osebedo malo ahinya e pacho kae matamra gi nono. Kata kamano, gima ng'eyo ni thoth ji penjore e pacho kae ni fuong'ruok ma kamano biro tok ndalo adi. Kalure ni jomoko podi wacho ni ka gidhi duka kacha podi gineno mana ka mogo en 200 gi wiye. Kata kamano nyaka Ramogi Ajuang penjo kata ote mora ma bende nyalo bedo godo inyalo oronwa e namba wa mar 236000. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ka wadonje twaka Eric Odera ka chiel koda Steven Owino. Wechegi mag siasa mar mogo waseneno ka nengo mar mogo osebedo ka idho malo, kata nengo mar oduma osebedo ka idho malo ahinya to e kinde mag siasa. Ka wang'iyo mano dwe mar 7 higa mar 2012 ma bende nodong' mana dweche matin kende to jo Kenya dhi e debe. Nengo mar mogo noidho malo, mano mar kilo 2 mar mogo noidho malo kowuok e shillings 70 nyaka shillings 130. Mano e kinde mag yiero mar higa mar 2013. Ka wang'iyo higa mar 2017 bende ane waneno ka nengo mar mogo noidho malo mochopo nyaka 189. Sani kendo dong' mana dweche matin to wadhi e yiero, wadhi e debe kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nengo mar mogo oidho malo kendo masani jomoko ncha nyiewe shillings 20, 260, jomoko 210, jomoko 200 kata gi shillings 5. En ang'o momiyo magi timore, Steven, ka wachako kodi? Erokamano nyikwa Ramogi Ajuang. Wach mar mogo ni wagone erokamano ne president marwa Uhuru Kenyatta ne initiative mar sirkal mane gikawo mar duoko mogo piny. Jopiny nosediyore ahinya wach mar mogo ni. To nitiere trend gima osebedo ka timore, en gima itimoga. Nyalo bedo ni en deliberate kinde mag siasa. Nyalo bedo ni en lwet ng'ato ni kanyo. Nyalo bedo nikech most of the time iyudo ka jo siasa giwacho ni siasa is a dirty game. En gima ing'iyo kaka inyalo interest mari nyalo bedo served. Jomoko kaka koro gweng' kuchocho, jomoko ne oro police to mako jopiny, to kosemako jopiny to gine magidhi ka police kanyo to gichak gichulo police to gigolo jogo, to jo apiko koro mor ni ja siasa ni konyogi. But in the meantime ng'ama nokelo shida ni mokwongo ne en ng'ani Koro gini en partly policy marwa mar governance to gi partly interior political hand also in it. Eric Odera ka akelie twaka okinyi makawuono, in kaka jalony e weche gi mag uchumi e pacho kae. Ang'o makelo weche makama, nikech ok wanyal wacho ni magi weche mabiro ponono apoya, nikech koro wasenene chakre e yiero mar higa mar 2013, 2017, sani wantiere yiero mar higa mar 2022 to weche gi biro. Erokamano. Nitiere gik ma kelo wach mar medruok mar nengo mar mogo.
an anene yore ariyo. Achiel momiyo koro gigi osetimore en weche mag lokruok mag weather patterns. Lokruok mar kor lwasi, chal mar kor lwasi. Yes, lokruok mar kor mar chal lwasi mamiyo koro iyudo ka nweng'o mawuok e puothe osebedo ka dok piny. Nikech king'iyo sani namba mar ji mane Kenya ka odwa medore moingo namba mar chiemo mawuok e weche mag puothe. Koro mane achiel kuom gima kelo wachni. Mar ariyo, to kapok idhi mar ariyo dago mana mar piny lokruok mar chal mar kor lwasi ni obiro kinde mag siasa kende kose kinde mag yiero kosango matimore kalure ni ma wanyalo wacho ni en trend mabende waseneno mano chakre higa mar 2013 2017 sani wantiere 2022 kabende pod waneno mana weche machalo kamagi maponono kaka iwacho ni lokruok mar chal mar kor lwasi onyalo kelo nok kata mar oduma kalure ni oduma ok chiegi e wang' sa to oduma ka onge mogo bok bibedo. Okay, ok ni obiro mena seche ma yiero ochomo. Mane momiyo na wacho ni nitiere gik moko mang'eny, factors mang'eny. Achiel kuom ginen na mano. To king'iyo the political side bende nitiere gi effect ne. Sani koro ma ji ochomo yiero nitiere gimiluongo ni hoarding. Nitiere jok matimo ohala mara being unscrupulous. Koro gima gitemo mondo gi withhold cham gipando gidwa golo gi e chiro kacha. Yes, gidwa golo gi, gidwa release gi mondo mi gibede available mondo consumers oyud gi. Koro tim mar pando no economically shift ga nengo mar gik moko. Mano bende gimoro matimore. Abro brush through cast wabro the details later. Factors moko bende momiyo koro nengo odwa medre gin kaluwore gi external factors machalo kaka koro nengo mar mo miluongo ni oil. Oil ing'eyo e Kenya ka tin. Kenya ok pur oil maber. Koro mang'eny wakeloga. Koro kaluwore gi gik matimore pinje maoko, especially koro gima timore Europe, magende oil yae ng'eni wheat mang'eny wuoga Europe, especially Ukraine. Koro kaluwore gi gik matimore go, miyo ka nengo gik mabiro go biro gi bei mamalo. Koro bei go te emomiyo ni neno ka jatend piny owuoye gik moko ariyo: Railway Development Fund to gi import declaration fees. Mago bende gigo madagom mar mondo mi iler ne nyakwara Ramogi Jon ka wadhi mbele kod twak machalo kama nikech ponono nitiere jalno maneno asani to winja gigi ni nitiere omenda moro mabende ogoli. To ponono okia ler kata tiende mag golo atamalo machalo kamago ne jogo mabende kelo oduma e pacho kae. Gimora mora madonje Kenya ka mobedo mikelo mawuok e pinje maoko kochopo e Kenya ka to nyaka ket negi fees. Iyudo ka koro gimiluongo ni import declaration fund fees no en pesa moro miketo kuom product modonje Kenya ka mondo kaka osuru. Sama koro se charge osuru ting'eni pok ochopo ne ng'at ma iluongo ni consumer. Ng'at ma dhi lose ma dhi miye consumer cham bende ing'eni en ja ohala madwaro gimiluongo ni profit ohala. Koro en bende nyaka med bei. Koro ka ni ome wawachi ni igole pinje maoko gi $5 to ichope Kenya ka to seket ni import declaration fees ma $1. Kasto Railway Development Fund bende nitiere kanyo bende $1. Already kanyo ise spend $7. In bende in ja ohala nyaka iket margin ni mar profit. Koro idhi medo kata $2. Ineno ka gini owuok e $5 nyaka koro $9. Koro mago e gik ma koro medo bech gik moko. Koro emomiyo neno ka jatend piny golo gi matin, ogolo import declaration fund no, ogolo Railway Development Fund mondo mi bech cham kodonjo kata koro odhi obedo orege kidhi use koro nengo no ok dhi malo ahinya. Mano e gik ma iluongo ni osuru go. Gintiere mang'eny ok mago kende. Nitiere kata moko mawuok gi KEBS, inspection ang'o no gol gi te. Koro mondo mi odwok koro mago achiel kuom gima affect go prices go. Koro iyudo ka factors mang'eny contribute e nengo mar cham.
Ya koro abro dhi later on munda mi gimomiyo weather is our biggest problem. Nikech mano bende e gino mabende ne watemo nikech wayudo ni ma en midhiero ama bende juko jo Kenya mano higa ka higa kata wakwanyal wacho ni en mana kinde yiero kendo wanyalo wacho kata ni en higa ka higa bende nitiere ponono yore mamoko ma jo Kenya wengwenyo kuon ochaka pidho gik mamoko kosango monego bende timre kata kamano kapok iduoko na penjo machalo kamano odera okinyi makawuono Stephen Korkakori waseneno ka jo siasa mopogore opogore wuok oko kacha ka koro sani gino magigede in kaka jalonye wechego mag telo gino magigede e pacho kae en mana wachno ma ponono koro giwacho ni sani nitiere nok mara mogo kata nok mar oduma e pacho kae kuyiera to an abiro duoko nu piny nengo mar mogo josiasa gi ber ka gitiyo kod wachni kaka gino mabende gitimo godo e sero mbulu e pacho kae koso nego bed ni gitimo nango kalore ni wach makama ohinyo ja Kenya maponono yuto mare nitiere piny. En gima lit kendo en gima is English wacho ni immoral mondo mi jotelo magwa ma expect ni mondo kao loch mar piny kao issue mar chiemo mar jopiny okete siasa. Jo siasa go gisebedo sirkal kata king'eyo jok mosebedo ka dhiro gini ahinya gin jok mosebedo sirkal to gima is ailing wa ahinya weather patterns osebedo ka adwa disagree gi owadwa matin nikech weather pattern en gima osebedo ka timore kamano again and again obedo gi El Nino, La Nina, drought, floods ineno koro policy mar governance osebedo karach nitiere gima wacho ni wabedo gi tactical and strategic plan mar food security ka wan food secure then issues mag bei mag mogo gi biro dok piny to bedo kod iwacho maber ka tiyo mana kod weche ma bendi tiyo godo tactical and secure plan onego bed ni gin chenro kaka mage monego bed ni keto sani mar mondo mi weche makamagi kata midhiero makamagi kik yudwa e kinde mabiro mbele. Tactical gin immediate solutions meno kaka koro social funds kaka koro ma president otimoni odwoko bech gik moko piny koro sani ji nyalo ng'iewo mogo mayot nitiere moro ma be jo America bende noketo ma chiemo ne nitiere ne jok ma ok nyal support themselves as a family bedo ni walak food security ineno ka nitiere jok ma nindo kech nikech chiemo onge to kang'iyo Israel en desert to Israel produce kendo export gik mang'eny to Kenya wan gi a lot of arable land wan gi low manya maber mang'eny sana wan gi aoche mang'eny maringo bedo gi policy maber gi sirkal mago kwan mar nito ere kaka chiemo bedo available chiemo bedo mantiere to ere kaka ji nyalo access ka entiere accessibility mare ne jopiny en nang'o ere kaka jopiny nyalo yude to ere kaka sustainability mare iketo ere kaka wayude sani kendo wabro medo yude kaka population medore kaka sadhi mondo mi wa reduce ma koro sirkal nyaka bed gi policies maber emomiyo neno ka parliament nokelo gimiluongo ni KARI Kenya Agriculture Research Institute nonego bed ni gi come up gi policies mabiro ng'iyo kaka food security bedo consistent ne jopiny to agriculture en a backbone mar economy marwa iyudo ko contribute about 33% e GDP to kendo agriculture o employ about 40% of the total population and about 70% of rural population agriculture no e yorgi mar chiemo to ere kaka agriculture ni nikech orego to wango mogo ok nyal bedo ni mogo shoot seche te ma ji dhi e siasa ndiere jo siasa moko magi dhi ir jo usmogo to gichulo jogi mondo mi madwa penji ni ponono nitiere kata jo siasa moko mana kaka iwacho odera ni nitiere jopur moko masani gin gino magidwaro gi pando duma magintiere godo mar mondo mi gibi gigol gi e kinde machalo mbele kono mar mondo mi ponono ka nengo seidho malo nyalo bedo ni nitiere siasa e iye kanyo kosango matimore emomiyo gik makamagi waneno gi ahinya e kinde gima sani koro jo siasa tiyo kodgi jo siasa gin nitiere jo siasa mabecho nitiere jo siasa mabe scrupulous ma gitimo siasa mar anything goes bora ni gimotimo no
odhi benefit at the end of the game. Nikech un seche go uonge seche motimo gini. Iyudo ka siasa be seche moko bedo ga ohala. Nitiere kambi moro mane supply drinks, to kambi machielo nobiro negi competition. Koro en gima nodhi otimo, kambi mobiro e competition ni, odhi ong'iewo drinks gegi. Ong'iewo te, kendo gi bei ma joko kete. Lakini drinks gi ok chope market. Odhi kodgi to destroy gi e bungu. Koro ng'ani eno kouso oyudo profit, lakini kowuotho e shops mako to kone ka sote gi iuso. Koro josiasa bende ging'iyo ni ya sani jo Kenya ugali kuon en staple food. Man koka chamo kuon ndalo ariyo to winjo ke wiya bar. Adwa ni mak na paro no gi kanyo kapok aduogo kata korka kori odera mar mondo mi ponono item leronwa ni gin yore mage mamoko monyalo tiyo godo mar tieko wachni. Wanyalo wacho ne nok mar chiemo e pachoka. Kalore ni jo Kenya chiemo mabende ging'eyo mathoth en mana kuon. Ng'ato koko chamo kuon, koko ng'wenyo gwen, to neno no nindo kech. Kata kamano kapok aduogo kuomi, we wakwong wadhi nyaka e county ma Kisumu kama dwani watudre koda jafwambo marwa makono mano Millicent Adhiambo mar mondo mi jopiny bende ochwala duon gi kotudore kod thuon wach mabende watwake kawuono. Millicent Adhiambo ichiew nade Kisumu kono, to jo Kisumu wacho nade kotudore kod wachni mar mogo? Millicent. Ero kamana enya Kisumu kaendi wacheo maber achiel kachiel kowuok kar dak ma Obunga kuma bende gin jogo mabende giwuok Kisumu kaendi. Wadayudo pachgi kotenore kod wach mabende nogol kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta maduoko piny nengo mok ofuku mar kilo 2 kowuok kuom siling 205 nyaka 201. To wadang'eyo ni ginto pachgi chalo nade. Be gineno ka gen gino maber tang'o miyo wach no endi itime mana seche gieki mag siasa. Machiegni nyakoro Mogo Juang mondo wakaw pach jopiny mabende kopogore gi mano bang'e be ang' wawinjane nani to odiochieng' manyoro makawuono mabende governor ma Kisumu County this is the ayanga manifesto mare. Jopiny geno winjang'o e manifesto no kaluwore ni en governor magombo ni mondo mi onwe tielo mar ariyo kata tielo machielo machiegni. Ang' ne achako kodi king'iyo kamera kacha ichako gi nying Tanzania. Wach duoko piny nengo mogo in inyalo wachi ang'owa? Kuma iluonga Nancy Akinyi ajadak Mobunga. Kuom wach mogo anagone president wa erokamano kuom dwoko tij kazi mtani. Mar ariyo wach mogo wago erokamano dwokonwa mogo piny nikech ne wahinyore. To ok ang'eyo ni mogo ni odwoke sa mar siasa ni kende koso odwokonwago nyaka chieng'. An mane pacha maneno ni odwoke sa siasa ni kende koso odwoke mana nyaka chieng' wadoge ngimawa machon kaka nonyiewo mogo siling 100. Ero kamana enya machiegni mana mapiyo piyo. An karawe nyinga iluonga ni Irina Chieng ajadak Mobunga. An gima nyalo wacho e wach mogo ni gima President Uhuru Kenyatta otimo ni ber kabisa. Kato bedo no duoke mbele kaka to bedo no duoke chini kanyo anaduoko nero kamano nikech mogo nyo idho kabisa. To sani kaka mogo lorno anago nero kamano. Nye wawinjo matek to sani koro wadhi winjo maber. Ero kamana enya machiegni mondo imbi miya pache. An karawe nyinga iluonga ni Velma Chieng ajadak Mobunga. Anagoyo ne president wa erokamano kuom duoko mogo chien nikech kuom adiera life ne tek. Iyudo ni na day nya yudo kata siling 200 to family ni bende ng'eny. In kata gi nyithindo moko 5 ot. Koro siling 200 ni ne nyadhi e mogo kende to chiemo pok ing'iewo. Koro aneno ni president wakonyowa kanya yudo 200 100 dhie mogo 100 anyang'iewo nego kata nyithindo mina chiemo to wagoyo ne Nyasaye erokamano. Koro aneno ni president watimo maber kendo awacho ni deputy president okonego bedni pingo wach mogo ni nikech ene sirikal okonego bedni opingo wach mogo. Onego bedni embo ng'isowa ni kako duoke kamano onego bedni embo jiwo to onego bedni embo wacho ni president wako duoke koro okoduoke maber embo chak medo duokonwa. Okonego bedni oduoko opingo wach mogo no to embe ene sirikal. Ero kamana enya mana kamano chung mana kanyo kikidhi mabore. Ajatelo imbe machiegni mondo miya pacho kotenore kod nengo mogo mabende osetheko ahinya pacho ka nyaka nengo mauta ne dhi malo pacho ka. Inyalo wacho ang'o kaka un joma chuo mabende tiyo matek mondo ung'e ni family u oyudo gimoro magidologo kumo kochopo odhiambo? Ero kamana ahinya kuom nyinga iluonga ni Davis Onyanga Dega ajadak mar Obunga ka. An gima nyalo wacho mogik ahinya ni agoni jatendwa president Uhuru Kenyatta erokamano kuom duoko nengo mogo piny nikech nyocha piny ne tek. Kanyo watimre wan kaka joma chuo ma jotiyo matek ting'en kuon no e gima nyalo miwa ngufu moromo kendo wachak wanwang' teko mar tiyo. To gima an koro ojoga malich miwuoro ni
dhano tamo kata mana wang' Nyasaye nikech ka jatelo nyalo duoke piny to deputy president to nung'une ka koni ang'o miyo timo gir kainano okono be nokele siasa nikech mogo ni en gima rito oganda te kendo ichame e piny mangima omiyo kotimo gir kainano to be onego be nong'iso niya ni otimo gima kama mondo mi wawinj mamare kiko thagre kod jatendwa kaka osetimonwa gima ber kamano omiyo anta gone erokamano ahinya kuom duoko nengo mogo piny nikech sani to wamor adier oonge shida wamor nikech mogo duogo piny. Erokamano ahinya. Mana kamano machiegni gi thuolo ni endi ang' nagomb kawo pach jal mogik mondo eto nyiswa ni kaka jakanyo kata jadak ma Kisumu County kaendi. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o dhi sidho ayanga manifesto mare. Inyalo wacho ang'o ewi mano mondo mi wang'eni to bende gik ma jopiny gombo ka iwuoyo lo jopiny bende dhi bedo e manifesto no e seche mabiro nyime ka osechak chenro ma kamano koso ugombo nang'o to bende uneno ka osetiyo kaka owinjore nikech odwaro ni unuoye kendo e tielo machielo. Erokamano gi nyinga iluongo ni John Okelo. Anyalo wacho ni manifesto mar Governor Professor Anyang' Nyong'o ma owaikre ni mondo mi wang' oyang kawuono dala ma Kisumo ka en ni ok aneno korach ahinya nikech e kinde machien kanyo professor donjo to nyo otimo gik ma kizungu luongo ni infrastructure nikech dongo mar dhano chakore gi gik moket piny singo moket piny ting'iyo ni koro koseket gigo piny kore king'iyo ni to ji chako tiyo nang'o omiyo e hike mar abich ni nyoko tiyo marach ahinya nikech kuonde ma mine loke ohala otimo setting up mar Kibuye otimo setting up mar chirni kaka Otonglo otimo setting up sani Kisumu ka wan gi fire station and aparo ni koro manifesto ne ma koro dhi keto ayanga kawuono koro dhi ng'iyo gino manyalo kelo pesa ofuk japiny nikech wasebedo gi stadium koro manifesto no agombo ni ei manifesto no koro ketie kaka stadium moger Mamboleo to gi ma sports ground cha mondo koro ketie ni to stadium no obro konyo Kisumu County nang'o eke timbe mabro gocho to ere kaka jo timbe gi bro yudo kony nikech mpira bende en achiel kuom gigo makoro ndiko kijende omiyo aneno ni ka ponono ni jo Kisumo oyie to chako mede Ngire tam moro achiel mondo koro watim owewa ka koro wan gi kaka wayudo pesa. Erokamano nyathi nyalo medo ang'o ewi wach mogo? E wach mogo anyalo wacho ni president nyotimo maber chien kanyo nyocho land ni mogo duoki to jogo marego mogo to ne okowuogo koro kani dhi e duka tiyudo ka pod bech mogo ne ni malo lakini sani to wawacho ni president oluongo jok ma millers mowuoyogo ma jogo yie ni koro giyie ni gidhi medo mogo omiyo sani mogo koro dok $100 en gima ber kabisa kendo jalup kero konego gore gi president gimomiyo president oduogo mogo sa yiero mogo kata aduok mna kodong' ndalo ariyo to ji dhi yiero gima duong' ni mogo dok piny wang'eyo ni migosi Raila Odinga nyocho osewacho manifesto ni kodonjo to dhi make sure noduoko ngima mar jakenya piny omiyo wang'e ni kamokete mogo miyani ka Raila donjo to koro idhi duok mogo salad maduok nyaka gik moko miyo japiny winjo weche matek nikech kata sabun sani miti mane nyiewo 40-70 sani en 200 omiyo an gadie ni president otimo gima ber jalup ker bende ka en gi teko moro to bende oduok kata bech salad mondo mikoro eko gore gi president kuom duoko mogo piny. Erokamano ahinya. Mana kamano kaka isewinjo kowuok kuom jopiny ma bende giyango morgi kotenore kod duoko piny kata gino mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nolando kendo yango mar duoko piny nengo mogo ka giwacho ni en tim maber ahinya. Ka kamano gi thuolo ni endi ang' na weyi mondo idhi nyime mondo mi ang' waro meseche ma mbele go eko ma bende wadhi medo kelo nu moko kotenore kod yango kata sidho ayanga manifesto mar gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo mi wanyal yudo pach jopiny mamoko bende ginyiswa ni to manifesto no endi gigombo winjo e ang'o kata gino mane ma gigombo ni mondo mi obede e manifesto no manyalo loko ngima japiny kata jadak mawuok e Kisumu County. Ka kamano to an kuomi e studio mondo idhi nyime.
Erokamana enya Millicent Adhiambo kuom twako jopiny e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi gin bende gichwala pachgi kotudore kod wachni mar mogo ma bende jo siasa moko sani koro okete siasa e wachni mar mogo kata obedo ni japiny mani piny kocha ema winjo pek mathoth bende winjo ka jopiny e boma ma Kisumu kono chwalo ng'ur margi e wi jo siasa ma bende wuoyo marach kata diro weche makoni kod kocha kotudore kod wachni mar mogo wach ma bende wabiro winjo kaka ne giloso mano tok yweyo marwa ma bende wakaw sani kik idhi mabor. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether nimekuwa tao CBD and there's this guy alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni kwa Ramogi. Mangi ngo ndira Ramogi naye twakelo ni manangolo. Obera na mama. Wadechi gibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Yana ni mananya piga wino. Ilunga ni Kolo, Call Instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba. Kete manaka. Twende kazi. Edora yona banyo nyadundo. Walter Nyambaga, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuanza na kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula kingi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpunguzia pembejeo. Sasa hivi wanarushia sisi unga. Eti bei ya unga inashuka. Mpaka tarehe 9 tupige kura. Ikifika tarehe 10 turudi pale kwa bei ya gali. Hali ya maisha ni ngumu. Hata wakashukisha bei ya unga, ya mafuta bado iko juu, si ndio?
Mano jalup jatend piny Kenya William Ruto kod gavana kaunti ma Kilifi Mano Amason Kingi e kisera margi mar ombulu odiochieng' manyoro bende giketo e wachni mar Mogo, ne giketo siasa e wachni mar Mogo, weche ma bende gisebedo ka gitiyo godo e kinde mag rallies kata campaigns mage mayudore e kor gwenge ma pachoka. Wecha kodi Steven Mondi in kaka jalony weche mag tel, iwinjo kaka Ruto kaachiel kod Amason Kingi oloso kacha, inyalo wacho ang'o weche mag par ni Ruto kata bedo ni osiko koseyo piny owacho en bende pod entiere sirikal onogo. Ruto oinjo statement mare maklie wach mar duoko mogo piny. To daer paro ni at the time when they were campaigning for the previous election, no wacho ni within the first 100 days the price of unga was going to drop to 60 shillings. How again does it, after being in government, he dies, and then now he resurrects when coming back to look for votes, that now ochako loko pache koro go sirikal ma en bende pod otiye. Koro message marwa ne jatelo jalup president bwana Mheshimiwa William Ruto en ni onego bed consistent, to onego bed realistic, to onego bed practical, nikech gik mowacho go en ong'iyo kako nyalo whip emotion mar jopiny mondo gone kura. But osebedo sirikal for higni 10. Ne en gi time mar golo mogo e siling 180 moduoke nyaka siling 60. Koro ang'o modwa kono jopiny sai no bro timo bang'e? Mano en siasa. Gima onego bed ni otimo kane gidonjo e sirikal, ne gibedo piny to gibedo gi plan, nikech president osechako ma gima practical, nikech ji ne hinyore kuon ni ng'wenyo dichiel odiochieng'. Sani koro ji nyalo ng'wenyo kuon gokinyi lunch gi sapa kaka waluwe. Wabed kod geno ni wanyalo wacho ni ng'wenyo kuon nyalo medore pacho kae toka kanose kela fungro. Kata kamano kabiro korka kori Eric Odera. Ne waneno ka odiochieng' manyoro bende kinde ma bende jatend piny Kenya Mano Uhuru Kenyatta ne loso. Owacho ni oket subsidy mar omenda manyalo romo shiling 105 mano e kilo 2 mar mogo. Matiende ni mano omenda ma sirikal biro chulo to koro jopiny biro nyiewo mogo e nengo mar shillings 1. Ka bende wachni wachenro makamano oket mana kimanyo wanyalo wacho ni sustainable solution, kata gino manyalo dak, kata gino manyalo konyo jopiny kuom thuolo malach. En ang'o manyalo konyo jopiny kuom thuolo malach mopogore kod wachni mar subsidy mar shillings 105 ma bende ogol e wi kilo 2 mar mogo gi sani? Mano penjo maber kabisa. Kendo mano penjo mana asebedo ka arito. Gima timore en ni kaluwore gi nengo mar gik moko mosebedo mang'eny, wanyalo bedo gi interventions ariyo. Sirikal bedo ga gi paro ariyo koluwore gi shida mantiere no. Mane watiyo go sani miluongo ni subsidy ni en a short term intervention. Kuom kinde matin kende. Kinde matin. Mamiyo oneno ka owachni mondo oti kode mana mar dwe achiel. Momiyo subsidy tiende ni oduok nengo mar gimoro, ogol gimoro mondo nengo dog piny. Seche moko bende iyudo ka kar mondo gigol nengo to gigolo chiemo imiyo jomoko. Koro mago to mana mar short term. Koro a long term thing, to mano kende gima koro wang'iyo kaka jo mang'ado rieko mondo mi jopiny otigo kata sirikal otigo mondo kel chiemo mang'eny mondo nengo odog piny. Long term, massive investment in agriculture. Keto mwandu mathoth e sekta mar pur. E sekta mar pur. Idwa tim mano nang'o? Achiel, mabende no osebedo shida kabisa sirikandni, mbolea. Mbolea osebedo ka nengo ni malo, jopur mang'eny ok nyal afford. Yudo ka ji mang'eny puro mana matin to mbolea mang'eny ok ginyal tiyogo nikech nengo ne ni malo. Koro nyaka giduok nengo mbolea piny. To kiwacho ni nengo mar mbolea ni malo, piny owacho mar tenda Uhuru Kenyatta bende yande oketo oluongo ni subsidy mar 2 ma bende yande oket e mbolea e pacho kae. Bende no wach ni mano omenda maderom bilion 5 ma bende no keti mar mondo mi ogol nengo mbolea kowuok e shillings 6,000 nyaka 2,800. Pesa no pok otiyo makare ko sango matimore. Problem nitiere gima iluongo ni value chain distribution. To mano to en shida mar mibadhi. Mibadhi nitiere kae. Mano mibadhi. Middlemen ng'eny iye ka
machuno ni pesa kata gol ne dok piny to japur man piny cham ne ok yudo mbolea e nengo ma sirikal owache malo ka. Koro mano to shida mar mibadhi ma sirikal owinjo bed ni dilgo. Okay? Aya, mar ariyo bende en nengo mar chiemb dhok kata chiemb jamni bende osebedo ka ni malo. Mano bende owinjo dok piny. Gik machalo kaka pesticides, mitiyogo inputs. Mitiyogodo, yedhe mitiyogodo nego kute. Exactly. Mago te owinjo bed ni idwoko piny mondo mi jopiny oyud teko mar production in large scale. Okay? Nikech a production in large scale, agricultural production in large scale is our greatest solution to this problem mar nengo mar gik moko man malo ni. To gik moko kendo kaka wacho ni keto mwandu mang'eny ma yore mag puri bende owinjo bed ni ging'iyo nyaka yore mag irrigation mondo mikiro jopiny kik bed ni gigeno na koth. Nikech geno mar koth ni to kinyal ng'eyo ni Nyasaye to biro kelo koth. Nikech osebedo kwa neno kinde ka kinde kan nitie lokruok mar kor lwasi. Kuonde moko nitiere oro, kuonde moko to oula ywere ji. Exactly. To nitiere pinje bende mang'eny e piny ni kata kwa weyo Kenya motuo kabisa to pod gin production mar chiemo pod ni malo kabisa. Gin gitemo nang'o? Tiende ni gin gi yore mag olo pi e puothe madongo dongo to ji pura to chiemo wuok mang'eny. Koro nyaka jopiny, nyaka sirikal mwango kit mwandu e pur. Moko bende gin kaka yore mag loso gik miluongo ni infrastructure mag yore mag pur. Ka en yore madhi e puothe, factories mago te nyaka ket mondo mi jopiny jopur oyud teko. Moko bende gin gik machalo kaka miyo jopiny pesa. Iyudo kaka inyalo migi loans, okay? Kata inyalo losnegi bengi moro machalo kaka cooperatives kata SACCOs ma jopiny yude hola, to hola ni ema gitiyogo e manyo puothe kendo manyo kothe kendo puro mondo mi gin bende giyud yore maginyalo gologo pur. Koro wach achiel kanyalo wacho wach achiel manyalo kelo lokruok e weche mag nengo en weche mag massive investment e agriculture mondo japur opur mang'eny mondo nweng'o owuoge mang'eny. To waseneno e kinde mathoth e pacho kae ka ponono wanyalo wacho ni county no ma Trans Nzoia wanyalo wacho ni ponono duma mathoth wuok ahinya e pacho kae. To nyaka sani wanyalo neno ka chochni mosebede pacho kae ponono kaka lokruok mar kor lwasi bende osemiyo chiemo onge mathoth e pacho kae. Bende koro jopur ama kata puro oduma onego bed ni gidonje kata e pur mamoko ponono mar keto piny Kenya obed kod chiemo moromo, to yo machalo onego bed ni timo mano e yo machalo nade? Mano ber iluongo ni diversification mondo mikro over concentration in one product odog piny. To bende gimoro bende nitiere miluongo ni a social factor in terms of agricultural production to consumption ma Jo-Kenya. Jo-Kenya consumption gi en kuon. Koro kidhi produce gimoro kendo bro chuno ni nyaka koro kel gimiluongo ni cultural change. Gima nyalo loko pas Jo-Kenya. Wawe bedo gi parono mar ni kuone manyakwa cham. Exactly. Okay. To mano to gima nyalo tim over a period of time, a generational, it takes time mondo ji ogol pachgi ni kuon. Nikech kiyudo gima osebedo katimore ni ji mane ok cham kuon sani koro chamo kuon moingo jok mane chamo kuon chon. Tende ni lokruok ok ni ji lokore mondo we kuon, ji lokore mana mondo oher kuon. Koro chuno sirikal mondo mi omany yo moro ma iyudogo yore mag kothe kod cham mondo bed mang'eny. Nikech ok yot mondo mi ji owe kuon. Yes. Nyakora Mogo John kaponi eka itudori kodwa okinyi makawuono, welo mabende antiere godo e studio kae en Eric Odera ma en jalony e wechego mag uchumi kaachiel kod Stephen Owino ma en jalony e weche mag telepacho ka thuon wach mabende watwake en siasa mar mogo. Kaluwore ni nitiere jo siasa moko e pacho ka sani koro oketo siasa mathoth e wachni mar mogo. Kata ne waneno odiochieng' manyoro ka jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta osegolo chik no duok piny nengo mar mogo kowuok e shillings 205 nyaka shillings 100. Gino mabende wacho ni biro kelo fuongruok makare ne jopiny mabende yuto mar gene piny. Ang'isi ni nyalo tudri kodwa e namba wa mar otewa machuok ma en 23
@600. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kaso moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa oseoronwa okinyi makawuono. Rolex Odhiambo wacho ni mogo medore mana nikech gin giwegi e wuon kembe marego bando kendo gitimo gima ging'eyo. Jaote Millicent wacho ni mogo oduogo 100, gitimo maber sana. Geoffrey Omondi wacho ni gima kelo mae, wacho ni gima kelo medruoka en ni kembe maloso mogo go thothgi gin mag jotelo giwegi kendo thothgi yuto e mano no wacho gima kelo medruoka e nengo mag mogo e pacho kae. Nicholas Otieno Joy wacho ni nengo mogo oseduoki lakini e gwenge pok koduok gi piny. Gima kelo medruok ni en ni sirikal chano manyo ombulu kod pesa maendeleo koro sama gimede. Ere kaka sirikal yudo omenda mar sero godo ombulu e kar chung' od buche mopogore opogore. Nyakoro Ramogi Ajuang imedo oronwa ote magi, ote mabende wabiro somo aka wadhi mbele kod chenro marwa okinyi makawuono. Kabiro korka Koris TV no wino in kaka jalony weche mag telo. Ne wanino odiochieng' manyoro kacho bedo ni jatend piny Kenya mano moluor Uhuru Kenyatta ne oluongo weg kembe marego mogo mar mondo mi gibed piny gitwag gichope winjruok makare ewi kaka inyalo duok piny nengo mar mogo. Gima duong' mabende ne giluoro en ni kaponi wang'eyo ni sani odong' mana ndalo 18 kende to jo Kenya dhi e debe. Sirikal mar jatenda piny Kenya masani Uhuru Kenyatta biro dhi e yueyo, sirikal machielo ema biro donje telo. Omenda makamano kembego oluor ni gibiro chulgi e yo machalo. Onego bed ni tiyo kod yore mage mag neno ni kacho bedo ni subsidy makama okete kinde mwachomo yiero to jo kembe marego mogo ok oyudo lal mora mora kata toka sirikal masani osedhi e yueyo. Sirikal ka sirikal nitiere budget mar pesa mar crisis. Ok en budget mar ongoing programs kata projects. En budget mar ka gimoro timore apoya nono gima nok ochan to pesa ne nyal ti godo mondo olos weche machal kamano. Kaka koro ma president odwoko go moko piny ni en tiyo gi fund pesa machalo kamago. To jomoko kapod wacho ni gine mogo duoko mogo piny en gir siasa to ok en right, ok en gima kare. Bech mogo wan kaka jo Kenya onego wabed gi a good governance policy nikech aparo ni jo Jubilee kata sirikal mar Jubilee ne nigi program maber mar duoko mogo piny. Owadwa yie gi gima wadwa wacho ni gima nyaka watim nyaka wabed gi mass production, wabed gi pur mang'eny malach, wawuoge e ginene ma ipuro chiemo michamo to wakete mo commercial. Wanyalo kaka na wacho ni obed availability, accessibility to gi sustainability. Ere kaka mogo ni onyalo bedo ni entiere sani, ere kaka wanyalo bedo kode ndalo mabiro mbele no, to gi ere kaka jopiny nyalo yude. Koro kaka jopiny mantiere piny kucho pod wacho ni mogo oseduok piny to bei pod ni malo. Mano koro accessibility. Mogo moseduok beche piny onego ochop na jopiny kucho. Johala bende samoro nong'iew bei man malo to koneno koda use odhi ohand lal. Koro ng'iyo ni okwongo us mane en godo cha eko ginene eko koro chako us ma beche ni piny ni. Lakini sirikal ka sirikal onego bed gi a clear policy mar food security. Ka watimo mass production, automatically market demand and supply. When the demand goes up, the price will automatically go up. To ka wanyalo keto supply obedo malo, ka supply odhi malo, bech gik moko dhi piny. Koro mechanization, kaka wadwa wacho, wang'i kaka wanyalo kelo kothe ma hybrid, ma kipidho cham to cham muk mang'eny. Ere kaka fertilizer nyalo chopo ne jopiny. Ere kaka wanyalo tiyo gi irrigation nikech aore to wan godo mang'eny, nembe wan godo, pi manyalo kelo production nitiere. Kaka project mar Arorge Kamwerera. Ne en project maber to pesa no corruption nolal kode. Mano bad governance, corruption to gi mismanagement of funds. Emomiyo koro wantiere kama koro wachopo. Aneno ka Eric Odera ndeko wi ahinya kinde ma iloso. Chalni nitiere wach moro ma ili ahinya Eric Odera. To bende mana kaka iwinjo ka somo ote moko kacha jopiny ywak ni yes oseduok piny nengo mogo te duka koni.
podi nengo ne ni malo. Ang'o monego bene timo ne mogo go mapono no jo nyiepo kata jo mauso no nyiewe kinde ma nengo gi ni malo ka bende nyalo mede wi wach man ne ili e sama Steven Eloso. Well, aparo ni gima jo piny otim nyaka gibed patient matin. Gibed gi horruok matin, nengo biro dok piny kaka osewachi. However, gima nadwa medo, awinjo ko owacho points mabeyo. Ing'eyo gima timore en ni nitiere demand odhi malo moingo supply. Kwan mar Kenya wacho ni wan gi deficit nengo mar bags mag oduma ma biro 2.2 million. Gima omiyo natemo wacho kendo insist on production mang'eny e agriculture nikech agriculture nigi effects mang'eny e yore mag doko nengo piny. Ing'eyo agriculture employment kende mochiwo is about 40%. To contribution mar agriculture GDP nweng'o mar piny piny e higa achiel, piny te kiriwo nweng'o te mar ji te e piny e higa achiel, agriculture golo atamalo 25. Koro king'iyo the forward and backward linkages mag agriculture obro affect sectors mag economy te in terms of employment, in terms of income. The income multiplier effect kende mar agriculture ng'eny nikech kichako gi japur kidwa puro iomo ji jogo te ing'e ni dhi chulo na sami chule ni dongo dhi ng'iepo odhi ng'iewo chiemo odhi ng'imo koro mago te kelo employment to kelo income e lwet japiny to sama en gi income ni en gi purchasing power. Sama en gi purchasing power ni onyalo dhi ng'iewo koro cham onyalo kelo ne joode. Koro gima serikal nyaka tim to kendo ageno kata ni ok en kata serikal mamalo kende nikech agriculture is a devolved function kata e countries ke county wage sani makoro ji dhi yiero ge be ng'iyo ng'at midhi gocho ne kura ni to ere policies ma en go e yore mag agricultural production mabro dhi kelo nweng'o mag puothe malo madhi dwoko kech piny. Okay? Koro I insist kabisa ni gima jowa nyaka tim, serikal nyaka tim en massive investment in agriculture. Koko tim mano to shida ma wan go ni kaka ni neno ni wan gi short term solution masani ni. Mabendo keta ogolo omenda matin kende wiye. Mi wacho ni nego be ni tiyo kuom thuolo mar dwe achiel kende kange. Mana dwe achiel. Mano ok dhi kelo nwa solution. Aparo ni ne an kadiere moro kendo na go mbaka e wach mar weche mag nengo mag gik moko no dhi malo ni. Kendo pod waduoga. Tiende ni nengo pok odok piny. Nang'o nikech nweng'o tin, cham pod wech gik moko ni malo, gik moko. Gimoro kendo nitiere nitiere sani gik mang'eny ma jo Kenya omo oko. Ka ugole pinje ma oko ka kele pacho kae. Ting'e malit kabisa ni gin gik ma wanyalo pidho e piny. Gimoro kaka wachni marapo nono golo usuru e wi oduma ma wuok e pinje ma oko ka bire pacho kae. Mano bende en gima onego bed ni timore adiera kalure ni weche makamago mag golo oduma e pinje ma oko ka bire pacho kae. En achiel kuom weche go ma bende jopur siko ka ywakne ka giwacho ni chenro makamano miyo gin koro oduma gi koro ponono kethore kalure ni nengo koro kethore. Joyce, en gima lit kabisa ni gik mwanyalo pidho e pinyni e Kenya waka pod ikelo e Kenya e pinje machalo kaka Uganda ni ema kelo nwa nyaka oduma to oduma to wanyalo pidho e piny ani gik machalo kaka mchele sani Kenya sani wan gi dok chien e mchele mwatiyo go e Kenya gi about 60 million tons monjo bedini wachamo to waonge go nang'o to wan gi mchele to wan gi bura to wan gi Kano to wan gi Mwea Tebere kuonde mwanyalo pidhe mchele e yore madongo to golo mchele. Tiende ni japur okomi empowerment. Japur okomi kodhi, japur upuro to chambe iyudo ni pesto chamo kata okoyude puonj maber, agricultural extension, all those services te okotim. Tiende ni serikal ofel kamoro. Gima nyaka wabed go maber ka wadhi e yiero nyaka wang'e gima jotelo gi te nigo
in terms of agricultural production. Kapok wadhi e wachno mar ng'iyo gima jotelo nitiere godo kotudore kod wechego mageno ni piny Kenya oyudo chiemo kata bedo koda chiemo maber. Adwaro makna mana parono gi kanyo mondi wakwong waring wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama jafwambo marwa mano Jojuma nitiere. Jojuma, ichiw nade kawuono e kaunti ma Migori to jopiny wacho nade kotudore koda siasa mar Mogo e pacho ka inya to gisani mabenda ng'eyo ni jatend piny Kenya noselando ni oduok piny nengo mar mogo nyaka shillings 100. Ero kamano winyi makare kaunti ma Migori wachiwo makare. En adieri ni wechego mag mogo osebedo en ywak maduong' kendo king'iyo kata mana oganda kaunti ma Migori e kinde mokalo ka higni malo 5 mokalo nengo mar mogo ne nyiewo kata siling 30 nyaka 50. Kano nyaka sano ka nengo mar mogo koro dhi malo kaluwore kod weche mopogore opogore. Ma bende piny owacho bende wacho ni osekel kod midhiero kaka mago mag siasa kod mamoko. Okinyi ma kawuono wantie kod achiel kuom jolony e wechego mag pur e kaunti ma Migori. Mar dwani wang'e ni to kaunti ma Migori en kaunti mong'e nitie kod lowo momiyo kabisa kendo en kaunti no ma bende kinde ka kinde osebedo ka golo cham mathoth. Ang'o momiyo nyaka sa mwawueni ogande kaunti ma Migori koro nyalo nyiewo mogo matin kata mogo maduong' siling 215 kata 230. Wadeng'o to ang'o ma osekelo midhiero machal koda be en siasa koso bende nitie kama bende japiny kata mana sirikal bende kosekete maino mar mane koro oganda oyudo chiwo makare. Achiel mondo koro watwak kodi matin chori machiegni buta ka. Adwa ni chak na gi nyinge to nyaka sani siasa dhi mbele kata weche dhi mbele en nengo mar mogo. An gadier ni kaka ng'ama odak Migori sedhi kata mana kama nyie mogo nyaka siling 230. Penjo mosepenjo duon to mogo ni ang'o momiyo en siling 230. Piny owacho wach ni nyabedo ni samoro kata weche mag siasa nyalo kelo chal koda mae. In kaka jalony e paro mari nengo mar mogo man malo to ahinya e kaunti ma Migori kanye manitie midhiero? Erokamano kachako kodi iluonga ni Billy Nyagaya. An achiel kuom agricultural officers matiyo Migori County. Wach mar mogo osebedo matek gi jodak ma Migori nikech bei odhi malo. To bei odhi malo ok nikech en siasa, nikech challenges mwaseyudo nitie ng'ikruok machalo kaka weather samoro rach, cost mag gik mwatiyogo e pur machalo mbolea, tuo moro miluongo ni fall armyworm be nyicha omako cham. Koro through the interventions wasetemo mondo jopur oyud cham maber, lakini production masani odok piny. Gimomiyo odok piny en mana nikech challenges go. Okageni ni wacho ni kinde mag siasa ma weche mag mogo dhi mbele kaka osebed ka ilieko. Kipimo kod siasa ma higa ni gi siasa migi mokalo kaka piso weche go mag pur. Pogruok ni kanye kinde mokalo bende wan gi nengo mamalo kamae koso ma minene? Kinde mokalo nwaonge gi nengo mamalo kamano, to gimotimore idho bei mar gik mwatiyogo e puodho osebedo malo kabisa. Emomiyo cost odhi malo molo gima wa produce. Koka Migori ka wajagologa bags 700 mano kilo 90. To wabedoga gi deficit bags 300. Koro nikech farmers ne oko expand puothegi madongo, koro production odok piny. To kwa nyalo expand puothego to production biro beda koka pile. Anyalo paro higa maloyo achiel kata remo kanti jopur gego makura mane ywak ni kata kama ne ginyalo kete bando margi ne onge. Kuonde sto kata dero ne okomigi thuolo. Bando gi ng'eny nitie nyaka piny Tanzania nengo mayot. Moko ne us nyaka siling 30. Okang'e ne bende okang' mane minyalo keti mane pok wabedo moko wachako bedo kod midhiero machal koda mae mar nengo mar mogo man malo. Okang' minyalo keti koka wan sirikal mar Migori County wangiso jopur ni mondo tigi gimiluongo ni certified seeds. Tiende ni gi recycle mbegu magitiyogo kata kodhi magipuro. Koro county government osebedo kamiyo gi certified seeds. Certified seed gi ka gipuro maber to miyo giyudo production mamalo. Mar ariyo, mondo wakony jopur oyud gik mitiyogo e puodho machalo mbolea, sirikal osebiro gi programs ma reduce bech mbolea. Koka sani kidhi e National Cereal Produce Board ibiro yudo DAP gi bei matin nikech beche nyicha ni malo. Sirikal osesubsidize masani inyalo yudo 3,000 mano mbolea mar pur. Machielo extension officers obedo trend otieggi mondo ng'is jopur kok pur masani iluongo ni farming as a business kendo miluongo ni good agronomic practices. Tiende ni gitim pur masani ma ok pur machon cha.
to idwa ni mondo gipur mondo gi increase ang production kata gimiluongo ni timely planting nikech weather osebedo ka pogore sakasa. Koro jopur watiego ma ging'e ni koth biro sadi to koth rumo sadi, koro ginyalo timo gimiluongo ni timely planting. Ka giyude the right, wabiro bedo gi production. The other thing mwatimo, wadwa ni reduce gimiluongo ni post harvest losses. Sama japur osepuro moyudo chambe mang'eny go, onego bed ni nitie koke kane. Ok owinjore odhi oketi aketa ma chiemo no compete kodi gi wadudu kata insects moko. Onego bed ni nitie koke kane. Koro wan gi pix bags ma koponi ole chambi titwe maber to ok bi yudo ka kudni go donje konyi chame. Kata stores be wantiere go ma jopur oketo manyalo kane gige. Maybe kwa dhika gi motieko kipimo kwan jopur mane pure kinde mokalo puro bando gi sani romo nan ke samoro nyabene samoro kwan wadok piny omiyo koro ji ok nyalo chiemo manan. Kwan jopur ma ung'e kaunti migoro bende koro puro ginyalo romo nade? Be wan gi kwan ji moromo kata puothe mwapuro sani be gin puothe moromo manyalo miyo wabed kod chiemo mondo kik wachak owuoye wach mar nengo mar mogo man malo? Kwan jopur moromo wantiere go wan ga around 240,000 farm families. Jogi puro to jogi kopuro maber to wabedo gi chiemo moromo. Tibro yudo ka sama bech kata gik motiyogo puro go dhi malo, ng'ato wacho ni wa reduce acreage mara kik odhi opur puodho moro maonge input, opur kamorome gi resources ma entiere go. But ka things goes well, ka weather be obedo maber, to jopur nyalo puro ma yud enough food mar county. Watieko kinde mokalo no kaka nwadongo nwatiyo gi manyiwa mag wuok kuom dhiang', wuok kuom diel. Ok ang'e ni sani samwa ywak ne nengo mar fertilizer e duka ni malo. Magi bende pod nyalo konyo japur mondo koro be yud nengo makare. In fact, mani gima wa encourage mondo farmers otigo. Nikech ke ing'iyo farmers mo pidho dhok, what agriculture office temo ng'isogi niya, farm yard manyiwa, mbolea miyudo mar dhiang' kata mar gweno kata mar diel kata mar chiaye matindo go ber e puodho moloyo. To mbolea gi gitin nikech king'iyo the rate of preparation kata dhok ma wantigo inya yudo ka wanaso ninga mana dhok 2 kata dhok 5, but mbolea no gi subsidize go gitiyo go kata koro kama deficit nitie ka koro gideng'iewo mbolea ngo e duka, lakini wang'iso gi mondo gitige mbolea. In fact it's the best nikech kitiyo gi mbolech dhiang' to nyalo bedo puodho kata 3 years nikech iluonge ni en slow releasing fertilizer. To kitiyo gi mbolea mar nyaduka cha eto orumo piyo gi season ka season. Erokamano mano duon jalony wechego mag pur e kaunti migo bende wacho ka ote maduong' wacho en ni ok en siasa kende mondo bed ni seyo kaunti kod nengo malo mar mogo, to piny owacho nego keto okang' makare mano japur oyudo mbolea, oyudo kothe ma bende be magi nyalo tiyogo wechego mag pur koro bende yudo makare. Bende wach ne ma kende yo makare bende wechego mag mogo kata nengo mar mogo koro inyalo duok piny e pacho kae. Erokamano ahinya Joja Juma kowuok e kaunti ma Migori. Olero maler ahinya kanyo ni koketo ichakore mana gi e puodho gino manyalo miyo watieko wechegi mag noka mar mogo maponono josiasa moko geto tiyo godo e kinde mag siasa. Kata kamano kapok wadhi mbele kod twak mar wadwa ringo achiel kachiel wadhi e gwengego makadho wath nam chumbi kama jatend migawo mar somo Ngire Joja Magoha odiochieng' makawuono orango chal mar gedo mag kilese mag CBC. We wawinjane kaka wuoyo. That if you are doing the right thing, then you shall remain the targets. But the point is we are not afraid to be targets for our children. Are we together? All I can tell you going forward is that we have engineered NEMIS and we should be launching it before I leave. And that NEMIS will be so much better. I can tell you again for the up-10th time that His Excellency the President, in his wisdom, whether anybody likes it or not, is the one who put schools on GIS. I think you know what GIS means. So we know the exact number of schools, we know the exact deficit, we know the exact number of children, we know the exact number of teachers. What else do you want us to do? Once we know the exact number of children, we have gone around to ensure. So what happened before I was there, frankly, is none of my business. And perhaps we should go to the history and find out who was there at that time. Are we together? But for me, I sleep soundly because God is with me and I've done what is expected of me as a minister of government. Do not expect me to take political sides. I serve the president and the children.
Hiyo inatosha nyinyi? Chapter 15 of the Constitution says very clearly that Teachers Service Commission is an independent entity. So you are being very unfair to ask me that question. But if you want me to comment just by the way, because it is not my, if you want me to comment from my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable, because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend, and let us not play in my manner, stupid politics. So there is no way, and you can take this to the bank, there is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission. Teachers are of course entitled to increment of salary. But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money. Now what you must also understand is that corruption we have in this country is total corruption involving total collusion. Are we together? So in order to break it, you can't break it when you are smiling. That's why you don't see my teeth. You start by not trusting anybody, and secondly, you go and verify what you have told has been done. And for those who have followed me, they are doing extremely well. And you've seen now, we are already launching classrooms in under 3 weeks. In some places, we are just laying foundation stones. But if the time comes and we have not completed, we should be able to say this is what we have been able to do. Sometimes, TSC said it will train 60,000 teachers on CBC. Now We have double I will very politely, yes? we have double intake coming in January. Maybe what's your take Wacha on this? nikupeleke pole pole. Double intake is mine because it is government. TSC ni mama. And we work together somehow. The teachers for Form 1, those ones are there. See, this year. The teachers that are going to teach in grade 7 have already been trained. They have already been trained, including the ones for grade 8. The problem that keeps coming from you people is that, what about the teachers who would have taught grade 7? I have told you that we are normalizing in January. It doesn't matter who takes over. We shall normalize because the children are over 10 million. We shall normalize in January. Once that normalization is done, we shall then train the teachers for grade 7 in the school-based programs. Are we together? So there is actually no crisis. But if you want a more authoritative and authentic statement, I cannot speak for Teacher Service Commission. I have been assured, and I have also confirmed by checking and attending those training sessions, that as we go to January, my predecessor will not have to worry about teachers. What is giving me sleepless nights is the physical infrastructure. But don't you think we have tried? Secondly, whoever is taking over from me must continue to build these classrooms properly with the same energy and trajectory so that they are good to go. Kwa iko swali lingine mzuri kushinda hiyo ya mwisho. Ramogi Ajuang, mano jatend migao mar somo e pacho ka Ngire George Magoha ka bende ntiere kadho watha nam chumbi kama bende orango chala mar gero kilese mag CBC kadho watha nam chumbi kawuoni geno no biro dhi e skul no mano ma vipingo biro dhi kanyo Changamwe mago skunde mag sekondari kaachiel kod skund sekondari mabomu mago mayudore e gwenge ma kadho watha nam chumbi osebedo kowuotho e kor gwenge ma pacho kae mar neno ni oger kilese
klese mag CBC moromo ahinya to mano motelo ne keto e tim mano atamalo 100 lai manyien mar somo mano mar CBC mabende sirikal ageno ni kochopo higa manyien mar higa mar 2023 to chenro mar somo mar CBC biro bedo katiyo e pachoka e yo makare. Kata kamano nyako Ramogi Juang akawadhi mbele kod twaka marwa okinyi makawuono samarwa neno kosedhi mapiyo piyo welo mantiere gode studio kaponi ekitudori kodwa en Eriko Odera ma en jalonye wechego mag uchumi kachiel kod Steven Owino ma en jalonye wechego mag telo ka bende wamedo mana chwalo mbaka kutudore koda wachni mara siasa kod mogo ka wadhi mbele kod twak marwa Eriko kachiel kod Odera. Nyaka sani waseneno kapok ne wautudore koda reporter marwa e county ma Migori kod winjo kaka mago awuoyo. Iwacho yo makara ni kinde masani koro jopiny dhi edebo nego bedni giyiero jotelo kata ginono ni jatelo ni ka wayiere to entiere kod agenda mane neneno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. Ka wachako kodi Erika Odera ka wang'iyo jogo ma laro komno maratenda piny Kenya bende giseketo chenro makare maponi ka giyombo to piny Kenya biro bedo kod chiemo moromo. Erokamano. Akaw thuolona mar somo gimiluongo ni manifesto mar ji ariyo madwaro kom ker mano mar Azimio Raila Odinga to gi mar Kenya Kwanza Ruto mang'iyo kaka gindiko manifesto gi e issue mar food security. Ginte giwinjore ne nitiere gima nyaka giyud ne jopiny miluongo ni guaranteed minimum return GMR. So guaranteed minimum return gibiro ensure ni kaki puro no nyaka ibed gi some return. Teka ni puro to nyaka yud nweng'o moro. Koro mano gitege wacho ni mondo mi mano timre namba 1 gibiro dwoko kodhi bech mbolea piny mamano bende aneno ka Uhuru bende pod timo kendo weche mag jopur mag dhok bende gidhi miyo subsidy in terms of chiemb dhok to kod weche mag yedhe mag mitiyo gi chamka. Kendo gima chaka neno kuom Raila owacho ni obro timo gimiluongo ni infrastructure mar agriculture. Koro mano tiende ni obro gero ndechni, odhi gero gimiluongo ni agro processing for value addition, odhi timo gik moko madhi kelo some returns ne jopiny e kuonde mag pur. Ruto to wacho ni higa koyiere higa 5 moya 2022 nyaka 2027 odhi chiwo gima odhi keto pesa e ohala mar jopur ni bilion 50 higa ka higa. Koro kidwa ng'iye in the long run tiende ni gikoro giyie ni nyaka gite gi-invest e agriculture. Gimoro kendo ma bende ne awacho to kendo aneno ka Jamigori cho wacho to kendo bende aneno ka jogi woyiego en gima iluongo ni post harvesting losses. Tiende ni lal ma jopith yudo to ka gisekeyo. Exactly. Kata jopur. Iyudo ka ng'ato puro otakawo cham otero dala kore ka cham ni kar mondo en mochame to thuthe machame gimoro mage machame. Aneno ka Raila wacho ni odhi biro gi gimiluongo ni storage facilities modhi miyo jopiny. Ruto bende oyiene storage facilities is necessary. To ka weyo kata mago aneno kendo Raila be owacho e manifesto ne aning'ena jambita mbita kocha wan jolupo. Achiel kuom gima chandowa en storage facilities mag rech. Aneno ka Raila king'iyo manifesto ne owacho ni odhi miyo jolupo facilities mag cold storage facilities mar rech. Ngeni kia lupo tinyalo kawo. Konje minyaka ne rech mari. Wewe winja ne ka korka Steven Owino ka wang'iyo jogo mabende alaro komno mar ten piny Kenya obed kata kombe manyaka moko e kor gwenge. Wachni mar bedo kod chiemo moromo pacho ka en wach maponono nyaka sani wanyalo gombo kata jo Kenya nyalo gombo kod nyalo bedo kod paro kata nyalo bedo kod gombo ni ponono e yiero mar higa mar 2027 weche makamagi kik bede kendo
manifestos mag jogi machung' bende giketo maino eneno ni piny Kenya ok obedo kod nok mar chiemo kata nok mar mogo e kinde mabiro mbele. Manifestos to indiko gi experts maber. Aneno mar Azimio, achaka ng'eyo mar UDA, aneno they have plans maber, but challenge ma wan go leadership and at implementation. Nikech from the time mar Tom Mboya, there are osebedo ka nitiere good reports, best reports makata other countries gibiro Kenya ka to giboro to gi implement. To ka gidhi implement e pinje gi kocha, giyudo ka gibedo gi lokruok maduong' sana. Koro challenge machandowa ahinya manyalo emphasize en corruption, mismanagement, bad governance, bad policies. Ka wanyalo bedo gi sirkal manigi nikech policies to nitiere wan godo mabecho, ere kaka wanyalo implement gi wa increase production, obed in terms of agriculture, farming, livestock, ere kaka jopith mag dhok, ere kaka watimo negi training, ere kaka wamiyo gi thieth mar jamni margi, obed gweno, obed dhiang', obed diek, ere kaka ginyalo yudo hybrid seeds, ka joma opidho dhok ma nyachon gi dhok ma nyasani, ere kaka giyudo kodhi maber ma ka dhiang' nyuol to nyuolo quality maber, kopidho cham to pidho cham ma produce maber. Chon aparo kane wapuro, though wan nok wati gi fertilizer, nitiere land preparation, kose prepare land, ichake nuoye, and then planting, and then weeding, and then now management of kaka pest work, kaka luongo ni kundi gi machelo ng'onang'o machamo cham kungu. Koro ere kaka management mar gigo gi yath. Koro sirkal onego bed gi program gi plans maber, from land preparation, management mar crops, harvesting, storage, and even seeking for market, chiro mar oduma. Ka waseng'iyo ni wabedo gi chiemo one food secure, wan gi moromo wachamo kaka wan for the entire 1 year, wabedo nyaka gi surplus makoro wa export oko. Ok ni wan gi another side, wan gi lope manindo mok pur, to wan gi joma dwaro pur manyalo maonge lo magidwa puro. Wadwaro government intervention e lope go mondo ochiw gi ne jopiny, kata ka en lease, kata kimiyo gi amiya mondo gipur for the duration ma wuon gi ok ti kodgi, mondo ginya olemo, kik wabed gi piny monindo. Kasto wabedo gi cham mang'eny. Fish production bende wanyalo increase. Let's do mechanization. Wangi kaka wanyalo increase production mar rech through kata fish caging. Yedo ka fish cage nyalo produce nam, ok ni nitiere be mag fish pond maber, to wanyalo timo fish caging ei nam kanyo. Koro rech quality mare en mana mar nam cha, to quality mare ni malo, to wayudo ka chiemo medore, jopiny nigo hala, ji bende ndiko e tije maber. Awinjo ka nitiere programs mag creating of value addition. Koro e value addition kanyo wantiere factories nyaka bedi. E factories gi wadhi create employment ne jopiny. E factories gi ka ema wabro yudo ka jopiny kose produce ginyalo dhi uso kuchocho. Okno be kasemo moko kuom ote mabenda neno ka joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Kelvin ka wuok Sidindi wacho neno ayo makare ka intiere ahero, kendo kalore gi wach nengo mogo mane en malo sani en mor ni jopiny en mor ne jopiny ka tend piny oduoko nengo mogo chien. Magi ote mabende donjonwa e nambawa mar 236 ote machielo wacho kae en Arwako wuok Migori, wacho ni weche makamago, wacho ni ere kaka koro nengo mar mogo biro dok chien e kor gwenge kama bende wantiere. Ote machielo Linda ka wuok Mbita wacho ni en gima dwache en ni ogone jatend piny Kenya erokamano kuom dwoko piny nengo mar mogo, omiyo koro an
gi muya makachopo chiengo yombulu to an namba 1 nikech ayudo teko. Mago mana ote mabende uoronwa. Kang'iyo Facebook kacha kama bende anyiso ni wantiere live e Facebook page marwa. Collins Onyango Nyakwara Obuolo wacho ni oneno ka entiere Mombasa. Siasa mar mogo kata chiemo sirikal kik chak ketwa godo kendo. With proper planning okwanyal koso bando, but corrupt cartels oketo jopinya hostage. Mago moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Mano kokale Facebook page marwa kachiel kod namba wa mar ote machuoka mar 33600. Rolex Odhiambo e Facebook kacha bende wacho ni en adiera ni kinde elections bech mwandu medore to wang'ni nyicha gi wacho weche Ukraine gima odhiera ni ogole from 250 nyaka 100. Sirikal pimo wiwa yawa. Penjna jalony ni mwandu modong be ibiro duoki kose. Inyalo mana duoko penjo makamano Eriko Dera okinyi makamano. Kaluore ni bende nitiere jopur amago jopur matindo mabende puro bande pacho kae. Gin ywak margi ni owegi oko kaluore ni oket mana subsidy mano e nengo mar mogo mabende owuok e shillings 205 nyaka 100. To ber kiketo subsidy makamano e od bando owuon ma ok en mogo koso nego bed ni time yo machalo nade kaluore ni mogo wuok e bando kata oduma. Kachako gi nengo mopenjo ni to be ibro duok nengo gik moko be. Na wacho kacha ni gima sirikal otim ma aneno e manifesto gi maka gitimo to nyalo kelo konyruok. Nyaka gikel puro gimiluongo ni edible oils. Nikech edible oils no itiyo kode e loso nengo e loso gik mang'eny. Enemo iloso kode mogo, to iloso kode most of the foodstuffs. Koro Kenya kato onge. Koro wakeliga. Nyaka wa increase production. Sani we only produce about 5%. Kwa nyalo increase mano to kato wadble to 10%. It would bring a lot of ease. Koro mano kotime to nengo gik moko biro dok chien. Gimane okomora kata momiyo ng'ano penjo gino kata beno okomora nengo oduma kende mnodwok mogo kende mnodwok ni nengo ne chien. Nengo ne piny. To mamoko go podi. Especially mo mi chiedogo. Ineno ka ja Kisumu cha nowacho ni sabun. Lit kabisa ji mang'eny jopiny mang'eny ok nyal afford sabun to gi mo. To mono onge giminya tedo kikete mo. Koro mono is very essential and key. Koro long term solution ne gipur gimed production mar palm crops, sunflower, the nuts, mondo me wanyalo produce a lot of oil locally. To bro konyowa e duoko importation nikech importation emo kelonwa a lot of problems. Koro kabire penjo mar ariyo o penjo ni jopur owe oko. Jopur matindo ywak ni onego bed ni omenda makama kata subsidy makama niketo nyaka e oduma ma ok nikete mana e mogo kende. To bendi nyalo kete oduma to fungruok machalo nade monyalo kelo ne japur. Subsidy no bero winjo me jopur but aneno ka aneno ka Uhuru no kete but anene manifesto in two ways. Number one negi wacho insurance. Aneno ka Raila wacho ni there is going to be crop insurance and livestock insurance. Ma kupo ni gik makamagi otimore to japur pod bedo compensated. Yudo ka imiyo gi okumba makoro idhi migi koro instead of having a subsidy mondo chulgi in a short while to yudo ka sasa makoro gini onge tidhi chulgi but deber kabisa kade jopur omi emani koro nikech ohala yudo ka koro the millers ki emo in ka a lot of course koro I think in the short run ne ok nyal ket jite hopefully ni jopur bro yudo margi later on. Kamedo somo moko kuom ote mabende podi umedo oronwa okinyi makawuono. Donald Omondi wacho ni pile sirikal matieko ga tamne nyaka many aheri modok go dala. Koro mae oyudo mana e yor medo taxes ne essential commodities kendo imedo gi to finance campaigns maggi and maggi mabende gitimo e pacho kae. Ote bende neno kuoronwa mang'eny ahinya. Oluoch Polaudi wacho ni gima omiyo nengo no medore sasa wacho ni sani
ndalo yiero en ni onge ot ma ok ti gi mogo. Koro ka omede kapok yiero chopo to josiasa biro tiyo kode gi duoko wach nengo piny. Adwa ni aneno ka samarwa dhi karumo, wach ni mogik ka watieko twak marwa. Dakwan nyikwa Ramogi Ajwang' ka opportunity mobiro matin kata en 1 month ni nitiere gimiwacho ni bulk buying nikech okia ni bang election bech mogo dok 200. Koro for the short term inyalo ng'iewo mari moko mang'eny tikano mibiro tiyo godo mbele. Kasto kawadhi yiero wang'i jok ma nyalo implement change. Programs gi projects wan godo mabecho. Implementing gi osebedo challenge. Ing'eyo ka corruption osechamo pesa mang'eny. Wang'i sirkal ma onge gi corruption, sirkal ma jotelo manyalo implement programs mabiro benefit jopur, manyalo kelo dongruok ne jopiny. An kaka nyakwa Ramogi Ajwang', joluo kaka pile wacho ni joluo wajoma riek. To wajoluo seche moko wajoma be wigi tek. Luongo ni jaluo ok sa, jaluo be ok sechi. To seche moko ok sa ok sechi ni bende hinyowa seche moko. Wang'i jotelo madhi kelo lokruok. Wang'i kakore dhi go kura, kuchino ema biro amua, kuchi achielno kikiseye, to be kikibed e ot mok idhi go kura. Dhi go kura wakel lokruok mondo mabiro konyo jopiny mbele kucho. Wang'i national government, county government, local kata localities magwa. Wabed gi structures nikech constitution beno provide nikech ka jotendwa ok ti, nitiere provision ma wanyalo golo godo MCA, wago signature to watero to iluongogi to wayiero ng'at machielo ma wadwaro. Wanyalo golo MP bende, wanyalo golo governor, wanyalo golo kata president. To ka wadhi e yiero igni 5 kendo koro kichako yudo chance mar go kura. Koro make a wise choice because a choice mikao no ibiro dak kode most of the time for the 5 years unless ng'ato otho e diere kanyo. To kok otho kiyiero ng'ama rach to mano koro wach. Ibiro dhi kode gi nyaka gigo kata bed no kelo ni dongruok kata okel ni dongruok. Eri kodera wach ni mogiko kinyi makawuono kaneno ka samarwa mano miwo kinyi makawuono oserumo. Kotudore kod wach ni mar siasa mar mogo onego watieke yo machalo nade to way forward kata gino monego bed ni timo mar neno ni achiedh nade makama ok okwako piny Kenya e kinde mabiro mbele. Wach achiel ma japiny owinjo ng'e to kopogore gi weche mag kik okaw thuolo ne mang'eny koluwo josiasa. Japiny ka japiny pur kata puothi tin kata duong' yud thuolo kendo ikaw thuolo ni idhi e pur, iket gik iket kodhi e puodho kendo ikti gi kodhi maber, winj twak mag jok mariek kaka osenyisi, winj kaw kodhi ma certified, tigi mbolea maber minyalo tiyogo maber, rit puothi kik kuonde gi kutni cham donje, kendo kigolo cham ket chambino facility moro kata ka en dero kata ka en ogunia mana manyalo rito chambino mondo mi kik iyud kech. Sirikande bende matiyogo ng'euru manifesto gi, yieruru na jogo ma manifesto gi lero maler kabisa kaka gidhi dil gi nengo mar chiemo mondo mi wayud sirikal manyalo invest heavily e weche mag agriculture. Mondo mi wayud chiemo maber, wayud pesa maber e lwetwa mondo wadogre. Otherwise akaw thuolo na mar kwayo maber ne joluo ka gidhi e yiero gi gwe gi kwe gi yier jok mabeyo, wadhi uru mbele gi hera. Ero kabana hinya. Kanyalo wacho achiel. Wach moro pod ili Steven. Jomoke mane oro message ni ok ajaluo. Koro atemo kono ni an jaluo kendo nyakwa Ramogi Ajwang'. Erokamano iluonga ni Steve Owino Kagala, Agala Kanyango, Anyango Kadel, Adel Koyier, Oyier Kagala, Agala ka Oyier ka Saka Koyier, Oyier ka Oyugi. Ilero nondi maber. Erokamano ahinya Steven okinyi makawuono. Kasomo moko kuom ote mabende pod naneno ka joneno magwa oro no okinyi makawuono. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni
cartels okaw advantage mar lwenya Maruto olokore godo seyo boss mare kod gimora mora. Sani cartels nyalo kelo artificial shortage of essential commodities mondo gilos ohala. Ruto en kind of a person ma ok ber bedo kata jalup ng'ato, ka bende wacho kanyo ni ok en gima ber ka en bende osiko ogoyo siasa mar mogo e pacho kae. Ka bende ote machielo mano mar Jaramula Onano wuod Opule wacho ni mogo koro ni sawa, to podi mo ni malo sana. Mago mana moko kuom ywaka ma bende joneno podi medo ywak godo. Sam Jakomo wacho ni oyawre jo kanyana masemol kaka pile. Anagone jatend piny erokamano, koro anyalo ng'wenyo kuona maduong' oneno aka entiere Kayole. Mago mana ote ma bende umedo oronwa. Consolata Oguda bende wacho kae, aneno ote mari kanyo. Collins Onyango nyakwaro buolo mar Mombasa bende aneno ote mari. Adori Nyar Rangano neno aka entiere Utawala. Gloria Atieno bende wacho neno aka entiere Nairobi City Kayole, ka bende owinjo aka achiel kod mamane. Nyakwara Mogo Juang ote ma bende uoronwa ote mathoth ahinya, kata kamano ok wanyala somo gi duto. Eric Odera ka achiel kod Steven Owino, erokamano urainya kuom chopo mar mondo mi wabeda kod twaka machalo kama. Ka kamano Nyakwara Mogo Juang gikanyo e mwachopo godo e giko mar twaka marwa e chenro mar mbaka oromo. Kata kamano chenro podi dhi nyime nyaka saa 6 mar odiochieng'. Wakaw yueyo matin tok yueyo marwa. Nyawadwa Sharon Ong'ao abiro duogo kod weche manyien e chenro ni mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano.